Erokamano. Kiwacho ni weche thoth ahinya kutone kanyo penjo pod ntiere mana duogo iri Jeff. Kevin, kalina pok odwoko kama Jeff ochopeno. Ok in mabor ahinya gi Gen Z nikech intie ka millennial to intiere kar ka. Ochal nade? Kaka urito weche mag tije kod mamoko ka gisewinjo kanyo kaka Jeff bende rite. Kao feedback kidwoko weche bende kama gintiere. Ikruok magi tiegruok kod yot mar mako weche gi duto kod yot mar loko bende paro. En gimoro miwoni wasebedo ka waneno kata kindewa ka watiyo sana. Ka Jeff ne wuoyo mention word ni wich teko. To kaito chako wacho ni onigo ber kwa ng'eyo kama weche gi nochakore. Kendo aneno ni mane kama onigo beni wachake. To kiparo maber Lilian kane Kibaki ne nie telo ne nitiere chik moro manogol ni nyithindo ok onego beni chwade e school. To an ka ng'iyo ndalo manwa somo, in fact nitiere jomwa somo go mang'eny ang'eni koro giwuoch. Wan ne igoyi migombo e school nikech iwuok dala ni dhi school kichopo yo tidwa ni bar udhi kwalo maembe ng'ato ama mapera. To kono ng'ato bro yudi ka in gi uniform oda chwadi nyaka e school. Ochopo e school owe ni jopuonj be chwadi jopuonj keto koro ka ang report kuom jonyuol te ma koro ka chwadi. Koro there was no room for indiscipline. Ineno gi Raila. Kaito kichaki biro apani the early years mag Uhuru gi Ruto. Apani early 2013 2014 kanyo. Ne nitiere conversation moro manowach ni my dress my choice. Ng'ato rwakre kako ohero. Ineno gi Raila. Mane momiyo kata sani nitiere nyithindo mawuok e university ka gidhi manyo attachment. Iyudo ni onge kata nanga mar dhi e job. Onge nanga mar dhi e job kendo nyisi ni an ing'eni an magi longe. An mana gi tights. Kaito idwa na rwak dress, rwak skirt moro ma decent and all that. Koro bedo shida. Another thing en education system one. Ineno jo miluongo ni Gen Z, millennials, jogi nitiere kizungu luongo gi ni digital natives. Digital natives tiende ni jogi ang'o dhi oneno gimoro online kacha to dwa no apply go e life ne. Onene kacha, oneno kaka samoro itiyo maju, joloka tiyo office gi kaka chalo, odwaro office ailano mondo ket neka. To another thing I have to give it to them. Kendo wache kata sani. Creativity. They are super creative. Koro yudo ka odwa notim gik moko his way. To jomadongo gi neno ni ok onego time kamano. Nikech ang'o? Nitiere systems manoseketi mawacho ni onego beni time kama. Kok itime kama, you can't work for us. Kanye makelo conflict. Kanye makelo conflict. Yes. Gik adek mawacho go mage gik makelo conflict maduong'. Koro yudo ka employers machalo kaka Lilian gini ka ang'o se understand ama samango biro gi feedback to nyiso Odongo ni tim kama Odongo neno ni Lilian agi ukode. You understand? Lilian bende kaka wuon tich dhi wacho ni tich mara kineno no kinya time kaka adwa ni time dhi wa manyi ng'ama manyalo tiyo. To kiro king'iyo gigi te luasi mar tich dhi chalo nade. Be wadhi bedo gi workers. Wadhi bedo gi gimiluongo ni working poverty. Working poverty en scenario ma wan gi graduates modhuro to pod wadhi oko kwa dhi manyo joma nyalo tiyo. Nikech graduates wa ok nyal tiyo. In fact mane gimwatimo and mane focus wa maduong' e trainings mwatimo. Erokamano.